morga mar bedo kod odiechieng' e chenro par penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andrutho Tieno kendo en morna mang'eny mokalo mar rwako wendo wa kendo daktari wa odiechieng' ma kawuono. Obonyiso ni nyinge nga en Nyakanye, en laktar molonye weche mage, aito wadonje twak achiel kachiel. Amorga mar bedo kod e studio. Machiegni daktari. Erokamano ahinya kuom rwaka e studio kae. Nyinga Laktar Adhiambo Koga. Nyakano Kuchogo talonye weche mag joma mine. Koran daktari mar joma mine. Dr. Koga amorga mar bedo kodi e studio kane poka wachako twak na winjo simu mar achiel kuom jo wanasepimo ni kendo ni wacho gimo nego be notimo apane kaka oganda onego be ni timo ka dendi wuoyo kodi e yo mora mora to ka okang penji ne laktar mondo mi yud kaka ikonyori. Daktari kauna dwani mondo magwe mpaka kotenre kod pelvic organ prolapse. Mano en ang'o gi dholuo? Ti aluonge nang'o gi dholuo maber? Nikech mano to kizungu, mano to dhowegi, to nyaka bedi ni wachire kod dhowa kaka wanyalo wache. Gi dholuo akia nyinge mahiehie, to wanyalo wacho ni pelvic organ prolapse, kwa wache mayot ni prolapse, en kafuond, owuok kumonego bedie, mowuok oko. Prolapse, gimoro amora mo prolapse, en gimoro ma en ga ei, gimoro to seche moko wuok oko mane prolapse kamano. Koro kwa keto pelvic organ prolapse, pelvic en kidieny mane kata en fuon mane, organ to wang'eyo ni en fuon, prolapse en owuok kamano nego bede. Koro pelvic organ prolapse. Koro pelvic organ prolapse tiende ni fuon manie piny ich owuok oko. Mago od nyodo kata yo mar nyuol owuok oko gi kor kaduong mane pelvic organ prolapse. Ma en gino matimorega ma samoro od nyodo kata dho od nyodo owuok oko, owuok kamoko nego beno bede, en gino matimorega Dr. Adhiambo? Otimorega. Nitie gik moko makelo mbekni mag leche, koro od nyodo kata dho od nyodo kata yo mar nyuol nyalo lor piny. Nyalo ridore kato wuok oko. Kama. Kato seche mowuok kama owuog fut mang'eny kose wuok matin, thothne owuog nang'o daktari? Nitie stages mowuok go. Nitie moko moridore ahinya to nitie ma oridore ma pok owuok oko te. Koro onyalo ridore, wawach ni wakwanoga gi sentimita. Koro chakre sentimita achiel nyaka od nyodo no wuok oko te makoro ene oko mar del. Ma od nyodo nyalo wuok oko te mobedo oko mar del ma ng'ato podong makangima. Erokamano ahinya daktari. Momiyo wantiere kodu jogo mosomo wechegi mondo mi upimnwa gigi. Isepimonwa kata ni pelvic organ prolapse en ka od nyodo kata dho od nyodo owuok oko kama onego bed ni obede, tipime kod centimeters. Iwacho kata ni nyalo wuok mowuok te. Koro adwani mondo wadonj achiel kachiel wang'iye types mag pelvic organ prolapse. Koro kidienje mag pelvic organ prolapse wanyalo wacho ni yo mar nyuol nitie mbelene gi toke, gi yo katoke. Koro yo mar nyuol en kama nyathi wuok, kama nyathi wuok go, kama nyathi wuok go kae, mae yo mar nyuol. Koro nitie mbelene gi toke. Mae en mfuko mar lach, mae od nyodo gi dho od nyodo, kaeto ma yo mar oko maduong'. Koro pelvic organ prolapse seche moko nyalo timore e yo mar nyuol mani mbelene kae olor oridore mowuok oko, kaeto mfuko mar lach be luwe. Kata kotimore gi e toke kae, yo mar oko maduong' nyalo luwe koridore piny mowuog oko. Kaeto kidienje mar adek ni dho od nyodo ema nyalo lor mawuog oko, kata od nyodo wuon nyalo lor gi tong nyuol, mfuko mar tong nyuol nyalo lor kode te magiwuog oko gite. To nitie leche ma pod omako gi malo, koro ok ni gilwar oko ma gilwar piny, koro ging'aore gie kor kaduong'. Magin kidienje mopogore opogore. Koro seche ma dhod nyodo owuok oko, samoro od lach owuok oko, od dag tong nyathi bende owuok oko, ginyalo wuok giduto te dichiel koso achiel nyalo wuok to moko kuogi, to seche ma giwuok ni giwuok ka giluore. Pimnwa gini achiel kachiel mondo mi wawinji maber wa understand. Koro prolapse no otimorega ka nitie gima dhiro fuond no oko.
Koro nyatimore konchiel to konchiel ok otimore. Kwa wacho ka yor mar nyuol nitie gimoro manyalo dhiro ka biro gi mbele. Koro mfuko mar lach emiyudo ka koro oridore, kata ka gimoro dhire ko oagi chien. Koro yo mar oko maduong' ema ridore to wuok oko. To nitie koro pressure moro ma agi malo ma koro nyalo dhiro do od nyodo ma wuog oko. Koro ginya timore mopogore opogore to ginya timore dichiel gite. Luore gi gimokele. Thothne ang'o makelo ga pelvic organ prolapse, daktari? Pelvic organ prolapse ata malo mar 40 gin ga mon ma hikgi ng'eny. Mago mon mosechopo igni 60 kadhi malo e piny mangima. Koro othoro mako ga mana deini ka hikni osedhi mang'eny. Kaeto nitie jomoko momako joma pod nyuol. Seche minyuol cha nitie hinyruok manyalo timore malechego manie piny igo mbekni makoro prolapse no timore. To mar adek nitie joma koro wawachni ngimagi kata chiemo, nitie nok mar chiemo e dendgi. Koro dendgi onge gi teko nikech ing'eni leche mamako fuondegi e ich nyaka gibed gi motegno, gimadini mowinjore to chiemo ema kelo tegno no. Koro ka in gi nok mar chiemo to seche moko ng'amodhero kata nitie tuo moro mogoye modhero ahinya to prolapse no nyalo donje. Kaeto nitie tuoche moko ma kaka ng'ato chwere inyuolego. Nitie tuoche moko ma ng'ato inya nyuolego nikech lechegi gilosore gi gimoro miluongo ni collagen. Collagen no ema kelo teko kuom ringruok. Koro ka collagen no ichweri ma collagen no onge gi teko, obet ma rep tiyudo ka koro konya mako fuondegi maber, kata ka nitie ng'ama miyo ma pok onyuol tiyudo ka prolapse otimore kuome. Kaeto nitie be joma wawach ni nitie tumors moko motie e dho od nyodo kanyo makoro miyo od nyodo no bedo mapek. Wawach kaka fibroid gi tumors mamoko ka gidongo madongo ahinya gibedo mapek, koro gidhiro od nyodo no piny, be nyalo kelo prolapse kamano. Nitie ng'ol moko ma koro kotimore kuom leche, giketho leche miluongo ni nerves. Ting'eni nerves go ema miyoga muscles teko. Koro ka nitie ng'ol moro modonje spinal cord, wawachoga iluongo ni spina bifida. Ka ng'ol no in go to oketho leche ma koro ok nya mako fuonde manie piny ich, to prolapse nyalo timore kamano. Wow, manyiso ni en gima nyalo mako ng'ama miyo e kidieny mora mora. Nyalo bedo ni hiki osedhi mang'eny, koro ing'eni leche osejony, leche oseol. Samoro pod nitiere higni ma inyalo nyuol to nok mar chiemo kaka ni wacho cha, samoro gik moko donjo kaka fibroids mobedo mapek modhiro kata dhod nyodo mowuok oko. Dr. Koga, ukipimna ni e kidienje ma ipimonwa gi gin kidienje madhi mana 5 manyalo kelo chandruogni, mane mathoroga bedo mang'eny mokalo mang'eny ahinya? Koro wabro bare diriyo. Mano mine mosewuok e ria, mine ma osechopo wawachni igni 60 kadhi malo, kaeto gi mine ma poko wuok e ria, mago mine ma pod nyuol, mago gin igni 40 kadhi piny. Koro kuom joma osewuok e ria, ne wawacho ndalo men wawuoye wach riano ni ng'eni nitie hormone miluongo ni estrogen makonyo fuonde mag joma minegi mondo bed motegno. Koro kia e ria to estrogen no rumo, koro onge, to miyo koro lechego bedo marep. Emomiyo ineno ka thoth joma hikgi ng'eny, joma osewuok e ria, giyudo prolapse ni nikech lechego osebedo marep. Kaeto koro joma pod nyuol, joma osemako ich mosenyuol, ing'eni nyuol cha kinyuol e yo
ma pile cha, yo ma kawaida, moko okoyangi. To sama nyathi kalo kanyo, kale e yor nyuol no, nitie hinyruok manyalo bedo, ma keth lechego, ma koro moko nitie machot, nitie moko ma koro yarore, mok ginyamako fundgo maber. To sama koro inyuol mang'eny, hinyruok ni medo timore. Kinyuol mang'eny kendo mapiyo, mano seche moko iluwo nyithindo kapok ochopo higni 2, tinyuologi mang'eny. Koro gimedo mana bedo marep to kanyo medo wawach ni lechego nyayiech. To nitie jomoko mabe ka sama ginyuol chato ginya bedo gi hinyruok ma yo mar nyuol no yiech. To seche mitwang'e to ok twang'e yo makare mariu lechego kaka onego gibedi. Koro iyudo ka koro fuondego od nyodono ok nya makre kaka ncho makore kapok iyudo ich kapok inyuol kamano. Koro nitie diriyo, jomose aeria gi jo mapod nyuol mapod tiere ria. Kamano. Manyiso ni nyuol ni be karen ga ena ok ena kaka jiwacho ga ni yota kama nitie gik mang'eny matimore dend ng'ama miyo ka iwacho kacha ni samoro yor nyuol yiech leche ka samoro moko chot seche ma itwang'i cha samoro bidok twangi maber kato yude ni nyuol moluore mapiyo piyo to kendo koro chandruogni nyalo yudi mayot mokalo. Atiene ni kabet onego beni ng'ato kawo higni 3 kapok oluwo nyithindo ka inyuole yo mapile. Kaber to higni 2. Higni 2 giboyudo ka leche osedok e wang'e mochango maber. Kamano. En chendo makende wadendo kacha ni Penj Laktar kendo wantiere kod Dr. Dhiambo Koga. En laktar molony ga ahinya e tuoche mag joma mine. Iwinjo kaka wacho kacha ni nitiere kaka fuoni nyalo wuok mawuog oko kama ok onego beni gibede kaka dhod nyodo kata od nyodo kata od lach kata od oko maduong' nyalo wuok e del. Wadende kacha ni pelvic organ prolapse. Waka uyoyo ka waduogo to wabiro dhi nyime ponono nitiere kod penjo mora mora inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS en ario auchiel no kata inyalo tudori kodwa Facebook page en Penj Laktar Kikisudi kidieny mar 2 okadwa no bai kata matin. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Anabiro betke. To baba anoga bido kuro. Anami seche 24 kende. Mondi duok ka ires gima mar tapu. To chieng' mane wakele odni kaka chiwuoi, mano dio chieng' mane waketho gimoro amora nikech ne waonge hali. Mama na nitie jela. To elo ni sana manyi nyaka yudi. Kasto bang'e atim kodi arus. Koro arus nyaka timre. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa raha. Nyeumok kuona mar raha premium kawuono e duka machiegni kodi.
Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success nexus. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lok Sponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shambiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua kaende, nilijaribu kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo penj laktar kwa kale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Dhiambo Koga studio. Wang'iyo fuon mawuok ahinya kuom joma mine. Donge kauno kete kuom joma mine nikech in laktar mar joma mine. Ne wantiere kidieny mar seche ma ng'ato nyalo nyuolo kata seche ma ng'ato konyore cha to hinyruok thoro ga bedo e del ma nyalo miyo kata leche moko yiech ma ka ok otwang' maber to nyalo kelo chandruok. Nikelo na picha moro ka Dr. Koga ma ani dwani mondo mi wapuonjre godo ang'o. Koro ma en picha mar fuond ng'ama miyo ka en kuma onego bedie, kaka onego bedie, ka leche omake onego bedni ochung' kamano. Koro mano od nyodo gi dho od nyodo gi yo mar nyuol, to magi gin tong mar mfuko mar tong nyuol, gin ga kamano. Kama e kaka onego bedie. To seche makoro giwuok oko? Seche makoro giwuok oko nitie picha machielo ma wase wuoye cha, mane picha mangiso ka koro od nyodo olor piny. Mae koro kineno gi kacha ochung' malo, mbele en mfuko mar lach gi toke nitie yo mar oko maduong', to chung' kako onego chung'. Koro kae oridore piny, ineno ka koro dwa wuok gi yo korka duong'. Kamano. Makoro maa en maber to maa en ma oridore gi oko. Ma prolapse nitie. Ma prolapse nitiere. Kamano. Nipimonwa kacha ni thoth ne gin gik mopogore opogore to gin kidienje ariyo. Ka ng'wachopo e yore minyalo geng'i godo tibiro nyisowa kaka inyalo geng'. Nikech adier kata odoko ni ng'ato samoro osewuok e riyo ok de oher ni fuoni ne wuok oko, samoro en mabor gi osiptal kod gik makamago. Okipimna Dr. Koga ni chandruogni ong'eny maromo nade pacho ka ahinya e gwengewa mag Kaluo? Kwa wacho gi piny mangima, en atamalo 40 mar joma mine manigi tuo mar prolapse ni. To Kenya kae dwarore ni mondo watim nonro mondo wang'e ni oromre nade. Nikech ing'eni nonro osetim ma loka. Ong'enye mine ma wasunge molo mine ma jo-Afrika ka, jorotenge kae. Ong'enye joma wasunge emomiyo nonro otim mang'eny kono. Koro Kenya kae pok watimo nonro mwang'eni to tuo ni romre nade kuom mine manie Kenya kae. To thothne gin joma osewuok e ria. Mano wawach ni atamalo mar gimoro 10 kadhi 30. Mano gin ga joma osewuok e ria. Koro matin ene
jo mapoko wuok e ria kamano. Ma thothne jok mineno gin joma mini ma higi osedhi mang'eny kotenore kod hormones mani wacho ni koro doke e del piny, hormones mamiyo leche bedo motegno koro onge kod weche machal kod mago. Ponono ni daktari ng'ato winjo ranyisi mage wabokete kendo e kidienje ariyo, jogo mosewuok e ria gi jogo mapoko wuok e ria. Wachak kod jogo mosewuok e ria. Ponono ni oneno ranyisi mage to nyalo chich ni nyaka bedie ni obedo kod prolapse. Ranyisi to gichal rega kuom jomo yudo prolapse te. Gima mokwongo inyalo winjo ka nitie gimoro mapek e yo korka duong'ni. Iwinjo ka gimoro dwa wuok oko to opek ma seche moko kosewuok ma owuok maduong' kata odinyodo no wuok te to koro kata wuotho kidwa wuotho tiwinjo ka gimoro yware. Kaeto be inyalo winjo rem moro matin e piny iyi tiwinjo koywayo kadhi e onding'i, oyware kodhi korka onding'i. Kaeto nitie jomamoko maka koro mfuko mar lach be nie tuo mar prolapse ni to ichukori ahinya samidwa dhi oko matin, iyudo ka tek. To be koro nikech lach koro ok nya wuok e yo mayot to okunore kanyo kelo kute. Ka kute go osedonjo to sama koro idhi olo pi tiyudo ka rem nitie mang'eny. Kaeto komako yo yo mar oko maduong' tinyalo yudo ka koro dhi oko maduong' tek. Iyudo gimoro miluongo ni constipation. Ichukori kabisa mondo mi owuogi. To kosebudho e yo mar oko maduong' kanya ahinya tiyudo ka koro tek. Maseche moko chunore ni nyaki idhi osiptal kata nyaki idhir prolapse no madonjie koki idhi iol pi kata idhi oko maduong'. To prolapse ni kapo ni owuok oko te to ineno kute makoro ni e yor nyuol kacha. Ok gin kute monego beni romo gi wawach ni dho odinyodo kata odinyodo. Koro ka gilandore kanyo to gikelo infection. Iyudo ka koro nitie chilo mawuok e yo mar nyuol. Odum marach, ochalo tutu, gimoro kamano. To sema koro osebudho oko nikech ing'eni fuondni onego beni ene i del. Ok onego beni yamo kudhe, ok onego beni wawachni ni en oko. Liet ma oko ka gi yamo makudhe ok onego bedie. Kata kibet piny ng'eni orewre kuom lewni gi gik machal kamago. Koro adhola nyalo losore e prolapse no. To ka adhola no oselosore to nyalo bedni koro ochwer remo. Gik makamago inyalo chichni seche moko prolapse ni ema chandi kamano. Manyiso ni en gima inyalo winjo, inyalo neno, bende inyalo winjo gima timore e dendi, tinyalo chichni nyaka bende ni gimoro racha. Dr. Kogo kipimno ni ka pok owuok mowuok, nyalo kawo ga thuolo manyalo romo nade? Opogore, luwore gi gimokele. Nikech ka en wawachni seche moko en prolapse mar joma osenyuol ka, to biro piyo. Iyudo ka olor piyo. To ka en joma koro wawachni owuok e ria ma estrogen orumo cha, to ochakore mos, onyalo bedo kata higni. Kiwinja ka gimoro pek e yo kar duong'ni, kato chieng' moro e ka koro owuok oko te. To koro joma pod tin to owuok piyo. Inyalo winje kawuono, ichako winje to wige kata jumbe moko matin to sewuok oko. Ang'o kuma joma pod tindo to wuok e piyo saidi? Debeni nikech gimokele en ni ing'eni ka gigo chot to gichot dichiel. To ing'eni mar jomo wuok e riacha to gibedo marep kata gimbekore ma mos. En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 2360000. Facebook page en Penj Laktar. Inyalo yudowa bende kokalo yor simu mane kidieny mar 3. Ibo yudo thuolo mar penjo Laktar penjo duto tema inyalo bedo godo. Gin gigo matimore to kendo gin gigo maber ka wang'eyo ni gin gik matimore. Daktari seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi, obo biro iri kaka laktar molony weche mag mine. Kae to ibro timo diagnosis nang'o, ibro ng'iye timo examination, igo kode mbaka, iwuoyo kode, bro bedo nang'o mondo miwach ni to en prolapse. Gima ber gi tuo mar prolapse ok ochuno pim moko mang'eny.
mabro kao pesa mang'eny. Ranyisi gi ka daktari opimi mong'iyo to nyalo ng'eyo ni ma en prolapse to en prolapse machal nade. Koro lakini nitie moko ma kawa waneno ni seche moko nitie gimoro motie yi kanyo emomiyo prolapse no biro modhiro odinyodono moridore, to koro nyaka watim ni picha miluongo ni scan kata moro miluongo ni MRI mondo wane ni to ang'o motie e yi kai. Mago tuoche mag tumors kata cancer moko nitie mati ema kelo prolapse ni. To ka wapimi seche moko ka daktari opimi e ofise to neno ni mae prolapse nikech leche seche moko ochot kata ombekni, to okochuno ni nyaka idhi e picha. Kanyo bro kelo wa kidieny machielo thieth mar prolapse daktari. Agayo ni moko gibo wacho ni wabo chako kod gimo kelo prolapse ema bro kelo thieth ma en to isenyiso kata gik mopogore opogore manyalo kelo prolapse. Koro adwani mondo mwachak kod kidieny mar samoro gik motiyo oti e ng'ama miyo, ginyalo bedo gik moko kaka fibroids kaka nilero nwacha, ginyalo bedo gik moko kaka samoro nyuol aruya maleche ombekni. Wang'iya ne e yore mag thieth kaka chalo. Koro kapok wadonje yore mar thieth, adwani mondo wawach yor mar geng'e nikech kapok ichope e thieth to nitie gik minyalo timo mondo igeng'e. Kaeto kochakore matin nitie gik ma inyalo timo mondo igeng'e kik owuog oko te. Koro geng'o prolapse ni en ni ka in nyako ma pod pok owuok e ria, to sami nyuol cha onego beni iketo nyithindo go luore e yo makare. Higni 2 mano ber, kata ka higni 2 kadhi mbele 2 3 4 mano ber, to kik inyuol gi mapiyo ma pok ochopo higni 2. Kaeto kisemako ich to onego beni idhi e clinic mondo daktari bro neno ka ber mondo mi inyuole yo ma pile cha kata oyang'i mondo nyathino kik hinyi. Kech ng'eni nitie nyithindo moko madongo kabisa, wawach ni kata kilo 4 kilo 5, samo wuok cha to ketho leche e yo mar nyuol kanyo. Koro daktari nyalo kwayi ni mondo otimni yeng'o mondo koro wageng' hinyruok ni. Mano ibro ng'e kidhi e clinic, kiluwo clinic. To sama koro chopo ni dwa nyuol to nyuole osiptal, nikech nitie joma nyalo konyi sami nyuol cha mondo leche go kik yeji. Sami nyuol cha ginyalo konyi maber mondo kata ka nyathino onego beni loke maber mondo wuoge e yo moro ma ok hinyi kamano. Kaeto koro joma mine te onego beni wachiemo maber mondo dendwa obed motegno seche te. Mano ka in nyako kata in ng'ama dayo, onego beni chiemo maber, ikawo madini, alot ichamo, proteins gi gik moko monego beni wachamo te. Kaeto pim wawacho ga ni itimo annual medical check-up. Iga ka iga onego beni dhi ir daktari mondo ne ka poni nitie ranyisi mag tuo moramora madonjo makodhi mang'eny, wawach kaka kansa. Ng'eni kansa onego beni ipimo joma mine iga ka higa ber, to nitie moko ma koro daktari biro pango ni kaka ipimo gi higni 3 kata 5. Koro iyude kapok okelo chandruok mar prolapse ni, mano ber. Kaeto nyiri matindo be ok onego beni nyuol ka gitin, nikech ng'eni kanyo be pok obedo motegno. Ng'eni ng'ama nyako ma pok ochopo wach ni higni 20 pod leche nego yom. Koro konyuol to yech piyo moloyo ng'ama osechopo higni 20 kadhi mbele kamano. Koro mago e yore ma wanyalo geng'ogo joma koro pod nyuol. Koro joma owuok e ria, ng'eni nitie seche moko ma estrogen no korumo kabisa. Dr. Koga, wamake amaka kanyo, waduogi bang' thuolo machuok nono, wang'iya ni kaka inyalo geng' kuom mine ma higi oseniang' mosewuok e ria, kaeto wabodonje thieth nikech en twak ma mine duto te kachiel kod wuone duto te nyaka winji, nikech seche ma jaodi nigi chandruogni, imbe in gi chandruok. Ngima en mwandu. Kik idhi mabor, kik isudi, wakaoyoyo ka waduogo idhi do kod thuolo makende mar go mbaka kod Dr. Adhiambo Koga. Tok mano kende nyalo tudori kodwa yor SMS en 236 nono. Facebook page en
en Penj Laktar, kiki sud, kiki dhi mabor kata matin. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chienga tandora mojonya. Tume mowa kelonu otenore en dhadho maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Bidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti, Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer, Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Chieng mano kele odni kaka chiwui, mano liyo chieng mano ketho gimora mora nikech ne waonge hal. Nitabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema na daima ni dawa yake njema. Mjamboni wa Kenya, ni wapenda muziki. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *342# na utabarikiwa. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. *487*4#, mondo mi yud bima boda. Mazungumzo endelee na maandamano sambamba. Jatend Azimio Raila Amolo Odinga koro lando ni ng'anyo margi biro dhi nyime kinde matwak gi piny owacho bende timore. Kuanzia wiki jana kuna wanafunzi walikuwa na msokoto wa tumbo, wengine wanahara, na wakaanza kupelekwa hospitali, na hiyo shida iliendelea hadi hii wiki. Midhiero mar tuoche medo kwako moko kuom skunde kati nende skul mar Mukuni bendo lor bang' muoch mar tuo mar ich nyaldiema.
Pith rech e dho wath madunga kwano lal bang' tho mar rech ma gipidho. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Kidienyi ni idhi yudo thuolo mar go mbaka kod Dr. Diambo Koga ka intiere kod penjo mora mora, ibiro neno namba e TV mari, tok mano kende namba mar SMS en 239600. Facebook page en penj laktar. Mondo mi penjo duto tema inyalo bedo godo. Kata kamano kapok wachopo kanyo, daktari ne wang'iyo kacha yo minyalo geng'e godo kuom mine ma moro osewuok e ria. Kanye kama ne wantiere daktari? Koro mine mosewuok e ria thoth gi gin ga gi tuoche mag aming'agi kaka tuo mar sukari, tuo miluongo ni COPD mar obo, gi fuolo ahinya kendo gi fuolo mang'eny. Koro ing'eni fuolo cha be kifuolo mang'eny kaka wawach ni fuolo mar TB cha kata mar daktari nyalo yena ka usim Wilson? Kamano. Wilson, hello, penj laktar? Ya, penjo kama. Machiegni? Achiel kuom tuo makelo ng'ikni mar fuonni mag duong' miyo en kaka osewache en fibroid. Ang'o makelo fibroid ei ich ng'ama nyako matin, to ere kaka inyalo geng'e? Dr. Adhiambo omulo kacha weche mag fibroids ne wasemule chien kacha, to kata kamano inyalo ngekone mana matin mondo mi obed gi ng'eyo kaeto wadhi nyime. Tuo mar fibroid en chwerruok mar ng'ama miyo no kaeto koriwore gi hormones manie dende ema kelo tuo mar fibroid. Koro geng'e ok inya geng'e wawach ni atamalo 100 ok inya geng'e te. To gima koro nyalo duoke chien en nyuol gi wawach ni yo mar komo nyuol mar amuonya cha miluongo ni pills. Kamano. To maduong' moloyo kapo nono ni chich nitiere kod fibroids, nyalo dhi ir laktar kaka Dr. Diambo Koga gini mondo mi gimi ler mathoth. Antiere kod Emily. Hello Emily, penj laktar? Ya Jumamosi jaber. Aka omos Emily machiegni. Penj laktar ni tienda rewni. Kaeto nding'a beli. Kaeto rewni. Koro adwa konya gana penj laktar ni en ang'o nikech sani tachopo higa 49. To toke ne ayudo winjo ni ok anyal chungo nding'a rama ma ok anyal chungo, adwa mana riewra. Wacho ni tiende ne rewni to nding'e rama. Mano tuo miluongo ni arthritis. Mano nego dhie laktar ma wawacho ni general practitioner, ibro timne x-ray kaeto ging'eyo kaka gibro konye. To en gima inyalo konye, en gima inyalo thiedhi mo dhi gi nyime gi ngimane maber. Nikech higni 49 pod entiere kod ndalo mang'eny, ka Nyasaye oyie to nyalo dak motim gigene maber ko ngima malong'o, nikech ngima en mwandu. Ne wang'iyo kata yore mar geng'o prolapse kuom mine ma koro osewuok e ria. Koro mine mosewuok e ria awacho kata ni ing'eni thoth gi gin gi tuoche mag aming'agi miluongo ni chronic illness. Wawacho kaka tuo mar sukari, mar pressure, mar athung'a, gisebedo go kuom higni mang'eny magichopo kuma gichopie. Koro koriwore gi estrogen morumo cha gi koro leche mobedo mayom ka, to koro ka gin gi tuoche machal kamago to nyalo kelo prolapse ni. Emomiyo joma nigi tuoche machal kama onego bed ni giluwo klinik mondo giyud thieth, gimuonyo yath kaka daktari ondikonegi mondo tuoche gi obed kama koro ni wawacho ni kama ber ma koro ok bimiyo leche gi bedo mayom kata koro kifuolo mang'eny, kisefuolo aming'a ting'eni odhiro fuonde go piny. Koro nikech ichukori seche mifuolo cha iketo pressure sama ifuolo cha. Koro kosethiedhe ma koro kifuol to nyalo geng'o tuo mar prolapse ni. Kaeto koriwore gi chiemo mwasewacho ni mine te onego bed ni chiemo maber.
kamano. Erokamano ahinya. Wadonjane e yore mag thiedho prolapse. Dr. Adhiambo iseche gogogo kokalo Facebook page. Aneno kacha Laura Okinda, aneno kacha Samuel James Otieno, kachiel kod Nani Moksekso. Erokamano ahinya. Kata kamano nitiere kod simu machielo. Hello, Penj Laktar? Hello? Hello? Machiegni Penj Laktar? Yes. Machiegni? Apenjo ni ya. Dhi nyime? Itiende na foot please. Ong'adore ok wawinje maber ahinya. Pani mondo mi wakony sa wanyalo donje weche mag thieth ka watemo manye kendo. Kamano. Koro thieth ga en ga diriyo. Nitie thieth ma koro ok ochuno ni nyaka yangi, kaito nitie thieth mar yeng'o. Koro ka prolapse no pod ok owuok maduong', ok owuok mang'eny oko, to nitie wawachni exercise minyalo timo mondo lechego obed motegno. Daktari kidhi ir daktari to biro puonji kaka itimo exercise ne lechego mondo koro omiyo mondo gi mak fuondego gi malo. Kaeto nitie be plastic kata silicone moko mwanya keto e yo mar nyuol mating' od nyodono malo, mamake malo kumonego bedi entiere. Iluongo ni pessary. Machalo manie pichani marambulu no. En plastic kata silicone moro wanyalo kete iye kanyo mondo mak e dhood nyodo. Mondo mak od nyodo no malo. Kaeto kata mfuko mar lach kata yo mar oko maduong' odhirogi mbele kata chien mondo gibed kama onego gibedie. To mae to mang'eny watiyoga kode kapodwa wapango yeng'o. Seche moko pokikori mar yeng'o koro pod waiko. To konego iti kode ndalo mang'eny. Nikech kakodiyo ringruok no onyalo kelo adhola kise rwake aming'a kamano. To konyoga sana sana joma koro ok dwa dhi e yeng'o. Kaeto mar adek en yeng'o. Koro ni kar yeng'o kanya kawe simb Lorin. Kamano. Hello Lorin, Penj Laktar? Hello. Machiegni Lorin, Penj Laktar? Apenjo ni ka nene nitiere penjo nini moro mowacho ma yung ni golo tu ng'ama miyo inyalo bet golo gik moko kaka tutu to golo arufu mara. Ema penjo ni mano nyalo bet ni ang'o matimore nikech gino timre na. Mano nyalo bedo ni ang'o matimore kama koro yudo ka tutu kata gik ma uchafu wuok e duong' ng'ama miyo to dung' marach bende. Debe ni ang'o madhi nyime? Koro chilo mawuok yo kaduong' nyalo bedo gik mang'eny. Mokwongo infection mago kute mosedonjo e yo mar nyuol no mokelo molandore. Mano onego thiedhi gi yath. Mar ariyo nyalo bedo tuo mar kansa. Tuo mar kansa be nitie pi moro mochido mawuok ga. Mano onego mondo idhi osiptal mondo pimi mondo daktari ong'e kapo ni nitie adhola moro e od nyodo kanyo kata e dho od nyodo. Obro ng'iyo mondo pime ka en kansa. Kaeto mar adek onyalo bedo prolapse ni kose wuok oko. Mang'eny en prolapse mosewuok oko minyalo neno. Emineno ka koro kute kose make to nyalo bedno ochwero chilo madum marach machalo tutugo. Kamano. Magi maduong' odhir laktar non nite en ang'o momiyo ogolo chilo. Antiere kod Masi e simu. Masi, hello, Penj Laktar? Hello. Machiegni Masi? An gi penjo. Dhi nyime Masi? Penjo man an gi shida tuno. Mar? Tuno. Osebedo kuma sani jari to kumun ma dhi ma teke. Koro asebedo apenjo an no bedan. To bisedhi e osiptal Masi? Nadhiga osiptal na picha. Koro nakang'eyo nikech pok ayudo certificate. Pod amanyo certificate ayudo. Koro penjo ni shida mar
mami obedo matek en mami. Winjo mano maler. In laktar mar joma mine koro ing'eyo mine te gin thuolo mar penjo moro amora entiere kod chandruok e thuno wacho ni thundi osewinjoga ka bedo malit to nitiere ka gimowinjo ka gimoro tek e iye nosedhi ir laktar owachone ni mondo mi ogoye picha koro wacho ni pes picha ema pod omanyo koro piny debede ni ang'o matimore momiyo tek ni nitiere momiyo lit ni nitiere to ere gimonyalo timo e seche ma pod omanyo pes pichani. Pichano ema nyagolo ni en gima chal nade nikech nitie tumors kaka ne wawacho chieng' mane wawache wach tuo mar kansa cha nitie tumors makoro gin kansa to nitie tumors ma ok gin kansa koro ka en nyako matin to thothgi gin ga tumors ma ok gin kansa iluongo ni fibroadenoma to mano picha ema nyagolo kosegolo kamano to koro ibro ng'ise ni thiedhe nang'o mote matek odhi ogo pichani kamano ero kamano ahinya wadok chien e wechewa mag thieth kanyo mane wantiere kuma ne nitiere gima inyalo keti mondo mi omak kirito yeng'o to ni wacho kacha ni ok onego bed ni itiyo kode kuom thuolo malach kamano koro waluonge ni pessary iluonge ni vaginal pessary to mano wanya tiyo kode ding'eny watiyoga kuom mon ma hikgi ng'eny ma ing'e ni seche moko ok ginyadhi e yeng'o gine ma gitiyo kode to mine ma pod tin to ber ka gidhi e yeng'o ka exercise mag leche ka ok okonyogi to koro ipango negi yeng'o koro yeng'o no en ni seche moko kisetieko nyuol tinyalo gol od nyodo no te magole oko to kapok itieko nyuol pod idwa nyuol koro idhi mondo twang'e kumonego bedie mondo chunge malo kamano ero kamano ahinya kapo nono ni prolapse ok othiedhi Dr. Dhiambo ang'o madhi timore ka koko thiedhe wasewacho ni kute nyalo mako kuma prolapse no owuok go kutego be nyadonjo gi e prolapse no makoro landre dendi te makoro nyalo ketho kata fuonde mamoko wawach kaka nyarogno inyalo yudo tuo mar obo kata ubongo waluongo ni meningitis koro ka kutego koko thiedhe to osebudha ming'a tiyudo ka koro olandore e dendi te to ka nitie adhola moro mo olosore prolapse kuma prolapse no timore e ringruok kanyo to adhola no kobudho higni mang'eny to nyalo lokore nitie matin kuomgi malokore kansa nikech osebedo kochamore achama kanyo to onge gimitime onge thieth mathiedhe go kamano ero kamano ahinya amorga mar bedo kodi ipimonwa kendo ileronwa maber to wach ma anyalo wacho ni ber kata kamano ok ober ahinya ni thothne ok ong'eny kodwa kaka mine ma jorotenge to nitiere kaka kaponono ni intiere kode tinyalo thiedhe kendo onyalo rumo chutho e del daktari ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi nyalo yudi kanye kata ote mane minyalo wewa godo mogik otudre kod chandruok mar prolapse ma bende thoro mako joma mine ka ng'ato dwa tudre koda to nyalo tudre koda e namba mar simu mar 0721 79 58 14 mano namba na mar simu ma onyalo tudre koda kaeto wach mogik manyalo wacho ni ing'eni tuo mar prolapse ni onyalo kelo chandruok mang'eny makata kakidak wawach ni kakidak e keny riwruok nyalo kelo chandruok kata sama koro idwa tiyo tijeni owuok oko koro okinya tiyo maber kata koro idwa dhi e wuoth kamoro tiyudo ka koro ochandi mokinya dhi e wuoth to en gima inyalo thiedhi koro kiki bed kode ot kiwinja ni gimoro ok ber e dendi winjo ka dendi nitie kamoro kama chandruok nitie to chopo hospital wan kanyo mondo mi wakonyi amor mar bedo kodi ero kamano nya Dr. Dhiambo ageno ni kendo odiochieng' machielo ibo duogo wachakwa mule tuoche mamoko mag joma mine ayudo kacha ni kare joma mine nigi chandruok mang'eny mokalo kaka weche mag prolapse weche mag fibroids weche mag cysts yani en
en chandruok matamre gi nono. Erokamano ahinya daktari. Erokamano. Chenro en penj laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wawacho ga pile pile chenro ni del wuoyo. Seche ma del wuoyo chikiti ni dendi wachamo. Kineno ko wuoyo kodi dinwoya ring matek mondo midhira juoga mondo migoni gagi ngini ni chandruok nyalo bedo kama nade. Mata e chenro ni Nandruth Otieno nyaka kendo die chieng' machielo wabro nenore e chenro ni penj laktar oriti masane. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول